Jopiny penjo sani ni ang'o miyo joma nigi mshahara kaka wan kama chulo SHA dwe ka dwe, to japiny kobiro maonge gi tich to dwa nochul higa ngima. Ang'o monu yie negi mondo gichul kidam SHA? Trevor, ing'eni kaka koro in citizen ka citizen nigi insurance dong. Un gi insurance nitie. Nyaka bedi un gi insurance. Koro insurance mar citizen premium chik mar insurance piny mangima kata Kenya kaka ichulo ga dichiel e higa. Koro nikech in gi employer kata an gi employer ondika gi sirkal. Koro sirkal is my employer. Koro sirkal emosedonjo into an agreement gi the Social Health Authority ni an premium na ibo chul for 12 months. But your employer kaka koro wan jomondiki ose guarantee Social Health Authority ni gibo miye for 12 months. Iwinjo. Mano nitie ng'at mochung'ne. Koro kantie ng'at ma ok ochung'ni kanyi kama kelo shida. Nikech king'iyo section 35 mar chik moluongo ni Social Health Insurance Act, jo parliament no kadhe ni gini nyaka chul higa achiel. To nyocha president owacho nooyo gini hinyo jo Kenya. Koro nikech gini hinyo jo Kenya, we wambekne gi matin. Koro nyocha osekelo mpango mwaluongo ni chudo makidam. Koro chudo makidam ni kapo ni winja sani to in gi shidano kaw simbi kata obed mana mulika mwisi kaw simbi to idi star idi 1 idi 4 idi 7 idi hash star 147 hash odhi nyisi kanyo kopo ni in gi kain ja Kenya ti I choose number chiel maluongo ni Kenya citizen. Kenyan citizen odhi kwai ID mari. Koro ID mari idhi keto ID mari. Kiseketo ID mari to nitie duoko madhi wuok mang'eny. Duoko madhi wuok mang'eny go odhi penji namba dek wacho ni lipa SHA pole. Ama lipa pole. Sani korenti. Koro kidhi lipa pole no tiyiero kaka idwa chudo. Lakini nikech nyaka idonji ibo penji ni mondo ichul dweche 4. Kisechulo dweche 4 to dweche 8 modong' inyalo chulo mos. Ibo chulni, sirkal oseketo pesa bo chuloni. Koro ka sirkal osechuloni to in koro iduoko ne sirkal pesa mos. Nikech koro sirkal dwe no chung'ne jo Kenya te. Ng'at manyalo to gi ng'at mok nyal. Mano gima oseloso. Nitie kata sani onego gidhi. Kendo pesa nitie kanyo. Kendo oseket pesa kanyo ma nitie over 1 billion shillings kanyo ma jo Kenya ok tigo. Koro dwani gidonji e kanyo mondo gitiyo. Koro kopo ni dwa chulo gini pile. Ticho nyaka yiero ni idwa chulo pile 20 bob. Kopo ni dwa chulo dwe ka juma ka juma tibo chudo juma ka juma. Kopo ni dwa chudo dwe ka dwe tibo chudo dwe ka dwe. Lakini nitie gik moko ariyo ma nyaka wachi. Mokwongo en ni mae ok en loan. Nitie josiasa moko manyocha wuondo ji. Ma ok en loan. Onge interest. Kopo ni wamiyi ni mondo ichul 6,000 e higa achiel to ichulo 1,000 odong' 5,000. 5,000 no obo bedo distributed makata interest achiel onge. To onge transaction fee bende. Kena 5,000 to chula kopo ni en kata mana kaka kichule gi M-Pesa kata chule gi Airtel Money onge gimoro ni transaction fee. Tire penjo moko be ka NDS. Mamano en cost mara wan Oluga president osemiya instruction ni mondo achul ne jo Kenya cost no. Tire penjo moko mabe biro